Erokamano ahinya. Meshack, pachiko tudore kod uchumi ma pacho kae gi kaka inyalo gere mar mondo mi nengo mag modhi odok piny, nengo mag ngima bende odok piny, kaachiel kod wach ni mogik mana mapiyo piyo. Erokamano Joyce. Gima lich ma jo Kenya sani dwaro en kaka wadwa deal gi gima dho ngere luongo ni the youth bulb. Namba mar ojende wa matindo mano oko e street kendo ma agitate mondo mi gi sirikal olos negi environment maber ma either ginyalo create tijegi kata ginyalo yude tije mindiko gie. So number 1, we have to accept as a country ni Honorable Mbadi osetiyo maber. Sama ne gini ochakore, jakom Raila Amolo Odinga nonyisowa ni wamiyo jogi experts mondo tim ang'o, otem konyo sirikal ochung' motegno. To for sure, finance bill ma 2025 Joyce ne ok obedo gi koko bila ma finance bill ma 2024 no bedogo. Kata mana public participation notim, tok nwaneno issues mobedo raised ma so bad embele committee cha kaka 2024 no betie. Ma nyiso ni for sure Mbadi otiyo kaka expert. To mogik nyi neno ka ilando kata od fwambo kaka Maruni nyolando ni kogik 6 months mokwongo KRA o surpass budget nini collection margi mar usuru by 16 billion. Magi extra money ma samoro sirikal nyalo organize ma ndik go kata extra teachers, ma ndik go kata extra police, to e kama ojende wa ma street ka moko kuom gibro yudo tije kolwa. Erokamano ahinya. Wakili Ambrose Weda ka entiere kaunti ma